gokinyi masani thuolo motimo mondo wachak warad kodi gokinyini. Nyingega iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi kamoro ni Kibra. Nyasaye otima mondo abed tung' ne in mibedo piny okinyi mondo walalre e weche mag Nyasaye. Ang'eyo ni samoro kinyi kama ji nigi weche mang'eny. Kawe thuoloni matin mondo walalre weche ma Nyasaye osekete lewo gokinyi. Mumb Nyasaye ondiki e kitabu madwa nasom mar Ruodhi mokwongo 3 matindo tindo 20 nyaka 21. Ruodhi mokwongo 3 matindo tindo 20 nyaka 21. Muma wacho niya, eka noa malo dier otieno mokawo wuoda buta ka nindo otera, mi opielo e kore, wuode motho nopielo e kora. Kane achiewo mondo abodh nyathina, nayudo kosetho. Kane anone maber gokinyi, nayudo ni ok en nyathina manyuolo. Nyadi mang'eny wach Nyasaye ondiki gi fwenyruok mar Roho Maler, kendo wachno osetamo ji mang'eny mondo ang' ka wach gowo to yud kama omako ma wang' lam go Nyasaye. Muma masomo wuoyo e kinde mag muma ka ruodhi ne rito piny. To e kinde no mane Ruoth Solomon mano wuod Daudi obedo ruoth, to Nyasaye gi ng'wonone ne mor gi Solomon. Kendo Solomon ka ruoth wuoyo gi Daudi ni in ok nigerna hekalu, to wuodi Solomon ema ne gero hekalu. Wach momiyo ka Solomon noyudo thuolo gima dodwar e nyim Jehova, wach mane olimo chuny Solomon nochune mondo kwa gimiluongo ni wisdom kata rieko, motamo ji mang'eny kata mana in ibedo piny. Kane iyud thuolono, samoro di kwayo gik madongo mag pinyni. Solomon gi rieko nokwayo rieko moa kuom Nyasaye, rieko ma Nyasaye nyalo miyo ng'ato. En opogore gi rieko mar piny. Muma masomo e Ruodhi mokwongo 3 matindo 20 kod 21 wuoyo e kinde no ka Solomon ruoth ni noyudo mon moko mag Jerusalem nodak e ot achiel. To dhako achiel noyudo dhi ir ruoth ma Solomon, ma ruoth nomiyo rieko mang'eny, kendo notiyo kokalo kuom fwenyruok matut. Mowacho ni mon gi nodak e ot achiel, mon 2. To chieng' moro dhako achiel nodhi to ochung' e nyim Solomon ma ruoth, to nyise ni winjo ruoth, yande oyudo wadak mon 2 e ot achiel, to nanyuolo nyathina e odno ka wan kode dhako
owadwa machielo. To bang' ndalo adek, dhako mana wadak go ni be ochako nyuolo nyathi. Nyiso ni mon ariyo modak e ot achiel ne ginyuolo nyithindo kanyo. Moro nyuol karomo bang' ndalo adek, machielo be onyuol. To dhakono nonyiso Solomon ni ka notundo dier otieno ka wanindo, to dhani noninde nyathine motho. Asto kofwenyo ni nyathine osetho, to kao nyathine motho opielo e agog dhako wadgi ma nyathine ngimana, to kao nyathi dhako wadgi mangima emopielo e agoge. To muma wacho kama somo ni eka noa malo dier otieno, noa malo. Eka noa malo dier otieno mokao wuoda buta kanindo tera. Ne opielo e kore, wuode motho nopielo e kora. Kana chiewo mondo adhodh nyathina, nayudo kosetho. To kana nono maber gokinyi, nayudo ni ok en nyathina manyuol. Dhakoni kanoseninde nyathine gotieno motho, wach madwana wuoye maromo maler chuno mondo wuoye en gima owil kata gima inyalo wil ne ng'ato. Mane thoro yie mar wach madwana wuoye kodi daka manok wabiro lamo Nyasachwa. Mwacho ni kanochiewo dier otieno, to nokao wuoda mananyuolo to piele agoge, ato kao nyathine motho ma wuoyi be opiele agoga. Dhakoni wacho ni kana achiewo gokinyi mondo koro adhodh nyathi, nayudo ka nyathi otho. To notimo gimiluongo ni nono. Ong'iyo maber, kech nong'e nyathine manonyuolo. Kana none maber gokinyi ka piny koro ler, tafwenyo ni nyathi mothoni to ok wuoda mananyuolo. Nyiso ni dhako wadgi nowilo ne nyathi, omiye motho to kao mare mangima owilne. Mwacho ni sama ne wechegi otimore, eka dhako machielo nowacho niya, ooyo, nyathi mangima e mara, to motho e mari. Dhako mokwongo noduoko ni, ooyo, nyathi motho e mari, to mangima e mara. Kamane kaka ne gimino wach e nyim Ruoth. Nyiso ni ne en gir ywaruok. Dhakoni bosefwenyo ni nyathi motho to ok mare. Tok timo nono moyudo ni nyathi mothoni mar dhako machielo. Koro ne gibedo gi ywaruok e kindgi ji ariyo, kech gima nowil otieno ka ji nindo. Otieno en sa mudho, to wuon mudho en Satan. Miyo kata owuoyo okinyi kama, ng'ato onego fweny. Gimomiyo ng'ato onego chung' otieno lam en ni gik matimore otieno gin gig mudho mag Satan. Dhakoni nowil nyathine otieno konindo, kanindo tere, dhako wadgi wang'o wilone momiye nyathi motho. Agone Nyasaye erokamano manomiyo dhakoni fwenyruok matut mar chuny, motimo nono moyudo ni nyathi mothoni to wuoda mananyuolo. Gimomiyo adwani awuo kuom giminyalo wil ne ng'ato en nikech kawuono mon gi chwo gi kijende gi nyiri wuotho gi gik moko
wuotho gi gima ok mare. Dhako cha ofwenyo, fwenye mane nyalo tami fwenyo ni mato mara, mache mara. Dhako ni notimo nunu, wacho ni kana anone maber okinyi sama nochung' mondo dhodhi nyathine, to yudo ka nyathi mane kore ni to tho, to onono, to tok nono to fwenyo ni mothoni to ok e wuoda mananyuolo, mara e cha pod ngima. Sama owuoyo ni dhako kata dichuo, wasigu nobedo piny to loko gimoro e ngimane. Ma gima time no sande, kendo sama obiro to gino mae kwe. Wan gi mon manodhi e keny ka Nyasaye notimone ng'uono moyudo ng'etne. Noyudo dichuo mane giherore go mane gitimo arus. Kata ka ne ok gitimo arus to ne en keny manolamne. Kendo sama ne giyudore ne giluongore gi nyinge mabecho. To kawuono sama owuoye ni giluongore gi nying le mag guok gi paka kod punda. Mage nyinge modong'. Ero sedhi Satan ma jakuo mondiki e Johana 10:10 ni nobiro kwalo, ketho, to nego. Osewilo era margi. Gimomiyo iwilo gini en ni ka era ni owe to jogi dhi go atua. Samoro gin gi nyathi achiel kende, to hera oseduono, wasigo welo kendo lweny. En keny ma ji gwere otieno, en keny ma ji lawore gi beti, en keny ma ji lawore gi rum. Iwacho weche moko mag abiro derani, in abiro negi, in ne ok onego akawi, nakawi by mistake. Nyiso nang'o? Jasigu ma wuon mudho osewilo era, okelo lweny, okelo koko, kech ong'eyo atua kod kiwango gong'ala monego dhiye. To Satan odagi ni ka to koro wawilo era ni, wakelo ywaruok. En gima osedhi nyalandre ma kata sama owuoye ni lweny nitie. Samoro wilo ogolo kwe, to kelo miero. Jawilo no en wuon mudho, gin gige itime mudho, en jachien ma ok dwar ber ni kod dhano. Osewilo kwe mane un go dala kanyo. En dala ma ji lawre gi rum, en dala ma dayo yanyo chi wuoyi, to chi wuoyi be oro ne ayany malo. Dala ma nye ji oherore, wasigo wilo gik moko. En dala ma nyako yanyo min ga yenje madongo, to min be duoke. Dala ma wuoyi gore gi wuon ka gisemer. Jachien owilo kelo lweny kanyo. En lweny madwaro tho, en gir tura, gir remo, en gima dwaro nek. Ma kogol tong' ma ji lawre, to Satan no dwa ni ng'ato mondo rembe olo piny, nikech mane gima nobiro mondo neki. Owil gimoro kanyo. Kawuono sama wuoye ni wan gi nyiri matindo, wan gi nyiri matindo ma sama nodhi sikul to rieko mar wich mare noloki. Gimoro kawuono mon oalore gi nyithindo ni birthday, iyudo ka ng'ato loso ne nyathine birthday to wako nyithindo mang'eny dhi gi minegi. To gima nyafwenyo ni birthday kanyo nitie gik moko ma jomoko timo ma jachien odonjo e chunygi, ma ng'ato kaka nong'ad pend nyathi to keto motuo, omoyo chieng' motuo tirege. To sama nyithindo biro e birthday cha, to kek molosi no nitie kaka ikere e wiye, ipore e wiye, tiwuoyo kode, to ap nyathi
nyathi ka nyathi mochamo kegno ang' ape dong' kanyo to odhi gi hawi ma ok mare okwanyo yamo. Mago weche maseradogo. Nitie gimiwilo atimi mok mari miyud ka nyathi manyo riekone ogwenyore, nyathi moro tiyo gi riekone en odong' kofuwo, nyathi manye bedo namba 1 nyaka 3 kawuono ywa goro. Gima time imbi kia, sikul fee tichulo, nitie gimowil. Kawuono wan gi chuo ma apgi nowil hawi minyuolo go ng'ato nikech nosene kaka sulwene rieny. Wach ni wuod Tieno ni kata wuod Onyango ni en emochalo ni en gi ap dalagi kendo rieko mar wich en go. To ka waweye osomo to nyathini biro ting'o dalagi malo, anyuola nyalo bedo piny mawuok kuome, tiwilo ape timiyo nyathi machielo, tiweye gi hawi marach motho. Mumawacho ni dhako cha noyudo dier otieno kowil ne nyathi to miye motho, mangima mamare to dhako wadgi okawo kete kore, en owene motho ma ok ywe, manye dhako osenindo kuom nyathine. Nindo to joga kech wan gi nindo mar chuny mar paro ma ng'ato en kaka nokaw dhako oseyudo chuore, en gi ode, oninde keny mochot mae dichuo, ochot emichulo ne rent, chuore chulo ne ochodi sikul fee ne nyithindo moko monyuol oko, to mage to thagore go, ogo tong'o mondo koko chiem. Ochalo dhako machiliel to chuore ngima pod wuotho gi tiende nikech wasigo wilo gi wi chuore, oweye gi chong', ochamo mabaki to chuore tiyo nigi pesa, nyiso ni nitie gima wilne, en owene kor chong', kor choke mosenyodhe mo dong' choke, wasigo wilone. Dhakono king'iye to inyalo we ni ochiliel, to nitie gima wilne, owene kor dong' kono. Mwacho ni Otieno nochung' dier otieno, to kawo nyathine motho to wilo kete kora. Kawuono ji wuotho gi gige motho ma ok maggi. To kata in be kipenjori, nyocha wuoyo gi dhako moro mane gi asma, to onyisa ni winjo jatich Nyasaye, ogira ni to jabiro ka koyo ng'ich. Tapenje ni to dhako asma ni nonyuoligo, to an gini ok onyuolago, omaka ewi dongo, to osetima ma ika mar 6. Nyiso nokawo gicha, koro okawo ni giri, to mano gir Satan mane ok onyuolego momake ewi dongo. Dhako cha nofwenyo ni motho to ok mara, kata mana gima timi no ok mari. Abiro mondo akoni kawuono ni mari nitie, mari ngima. Wach milero biro chiero nyaka motho, kata ka in oweyi oko ok dwari bedo gi hawi marach. In dhako mayudo dichuo to chuore tho, kech wan gi mon makor gi kech, ma dichuo ka dichuo moyudo to tho, oketne hawi marach, owil ape, en dichuo seiko chwo 3, koro bedo dhako magath. Sigande lach iwacho ni nyang're ng'ane no tedi, chuo bo koro luore. Kati bedo dhako manyuolo nyithindo to wasigu no owilo oketo ni kisoni ni nyithinde inyuolo to nyithindo tho, oket ni hawi marach mar tho mar nyithindo mar kisoni. Wabiro wuoyo kode kawuono. Dhako cha nono maber, nitie gima onego non, kata in onego non kiny. Miwach ni to an nachwere nade momiyo ok anyal ting'o nyathina e bamna, nyathi ok anyal keto piny mane. Wan gi mon ma konyuol to nyathi tho e bade, koting'o kama bang' ndalo 1 kata ndalo 2 nyathi osetho. Wach momiyo gino wilo era mane chuore nego kuome, chuoro luor. Ng'e ni dhako ni en koro dwa nomed ni nyieki, kech
to dhako makelo kasara. Wach momiyo kata da use wuoyo gi wuode moluonge malo oywa ite penje ni to nade ni kao o dhako magath ni kanye. Wach momiyo ichamo pi wang'i kata sama wuoyo ni dhako machamo pi wang' otieno pilo ni opong' gi pi wang' kech ang'o gigi owil uwei gi motop madung uwei gajara gik makelo wich kuot emidong' go kawuono kata nowilni lor to kinono kech mowacho ni dhako cha nonono maber gokinyi to oyudo ni nyathi mangima te mare kata in kawuono inyalo nono miwach ni winjo lor ni tok mara kech mama ni to nyuol nyimine gi moko nyuol in ma gino wangi ato keto ka gimogo pilasta to wach ni mama iriembi dichuo ka dichuo miyudo to dak igni 2 kata 3 tiriembi kech ok ikel faida penjo ni to ne ikawo dichuo wadu koso ne ikawo kidi ne inyuomo ang'o ukelo ang'o ma ni ikawo osewuo gi chuori momed ni nyieki samoro inyuolo nyiri to chuori to dwaro wuoyi kech owil awi ung'e ni kinyuolo wuoyi to wuoyi no biro ting'o kari malo kech wan gi chunjego mawilo ne ji kawuono inyalo none kaka muma wacho ni ka noa malo dier otieno mondo odhodh nyathi to oyudo kowil nyathi to kong'iye gokinyi monone maber to yudo kamotho tok mare kata marino inyalo none miyud nadier gini to onge anyuondwa ma gimoanga ma chuny satan ma chuny dong' chuny mudho ma chuny magalagala to kuom teko mar remo mar wach milero kinyi nyalo miyo gimanyo wilni no bed kare onge ng'ama nonyuol ni biro thagore milele dhako kata nigi wilo chuori giketo ne kong'o mar sasia mar remo mar rangach mar dong mar chung en omadho mokiare pesa moyudo wan gi chuma ouso nyaka kijiko ouso nyaka gimoseng'iewe ot ouso nyaka kom ouso nyaka tv ouso nyaka lawe morwako ouso nyaka wuoche morwako kech ang'o olok ne kong'o kech wan gi kong'o miloko ne ng'ato mondo orane kong'o no osekethone nyaka tich kech oloke miye gimotho mong'e ni kanyo to koro wamake kanotimore noriek ni en e taya mar dala to oselok ne kong'o koro omadhe asasa omadhe mokethore owilne mwacho ni dhako cha nonono nyathi manoyude kure motho to wach adier ni motho ni tok mara kata mana in kawuono inyalo nono gima timi iwach adier ma tok chuora manokawa koaherore owil pach dichuoni samoro osekirne buru inene ka ng'ama dhi ting'o dala gi malo koro keli gi lweny gik mowacho opogore gi gik ma nowacho mokwongo king'iye tiwani ma tok chuora mano wakaworego samoro en dhako mowilne oket kuome chuny maliet mar remo mar wang' tar mar athungo mag guogi en mar chude modhi gi iye makata dhako oseyudo ode to pod ochodo oba oko nyiso nowilne mondo gino gole oko to mano mondo kimo make mondo tho to kawuono ibiro non ni to be ma mara gima timi no be mari koso nowilni bichinde nowile kinindo miyo nindo to rach ng'ato onego bed gi parruok gi elruok mar chuny ma ng'ato chuny yudo ka dhako mariek kata dichuo mariek moseringo tony kuom waro en ochung' olemo otieno kech otieno no ema jochiende bede ji nyaka wards kuma ji nitie otieno no ema ji thoe otieno no ema itime gik magalagala otieno no be ema juoke mang'eny osemierni moko otieno no ema iwile ap ji otieno no ema igoyo gagi otieno ema iywa sutru e diere ji otieno no be ema ikelo ajokni ka ng'ado rombe to luoro go delni gotieno kama koseng'ad osedang' piene to remo chwet luoro kode dala moro kiloko awi ukinyi kata ne giloko ap nyathi ma nyathi madho kong'o samoro madhi asore samoro rwake njaga ma wiye owilore otieno kama ema samoro jok moko wuok piny mondo ronde nyithi jomoko kiolo sasi e dalano to otieno
mano wil ne dhako cha nyathi. Iwinjo nade? Kata iting'o tuo ma ok mari. Kit kawuono jachien. Welo nyaka ne ji yudo ka ng'ato kong'iyo wuodhe ber. To kodhi pimore to yudo ka en gokinyi. Chieng' moro wuoyo gi dhako moro. Owacho ni winjo jachien nyisa ni wawinjo. Waseketo kimi kuome. Waketo kimi kuome. To mano to ok mare. Sama nuwuo gi wasigu. Gikawo kimi ka gidhi ka gijajni. Kata marino. Kawuono kata obed kes miyalo. Fwenya diye ni kes ni to ok mara. Nowangni wach kama nitie. Mawach no okelo wach. Momiyo kawuono iyalo e kot. Gi gima nokitimo. Kata in e jela. To nomaki gi makosa manowilni. Mane ng'ato keto. Mondo in oriembi e tich. Kawuono wan gi Yesu jateko. Jal ma bade tek motimo chuma. Manyalo timo ni ng'uono. Kata nosingni gi magalagala. To nying Yesu man gi teko man gi nyalo. Mabiro wilo gik moko kawuono mondo iyud giri. Mondo iyud giri. Iwinjo dichuo. Kata ne gimako tekoni mag dichuo. Iwiloni. Iketi kawuono in buoch. Samoro in manga. Mon biro to dhi. Onge madak kodi. Iwinjo. Kawuono inyalo wile. Kech awinjo teko kod nyalo. Nyasaye manochwe yie kit owuon. Ondiki e Zaburi 9 matindo 9 ni Ruoth Nyasaye ema jomithiro duto te ringo tony kuome. Koro akia gima notim. Akia gima owil. Kata obedo tuo mar neko. Kech wan gi ji ma kawuono ne ginego ji e delni moko. Chunjego biro chieno ji e dalano. Ato manya duoga wilo gino. Iduoke ne nyathi ng'ato. Ema koro gino chieno. Samoro ne en migogo manotho ka ok onyuom. To wile nikech ochiende dalano. Koro iwile. Ibaye e dala machielo. Kanye mochiene ji. To nying Yesu man gi teko. Yesu manotho e Kalvari. Karebe chwer to wacho norumo te. Kata marino nyalo rumo. Ka ng'ato wang'o fwenyo. Ni gima timane to ok mara. Nyathi ma janeko ok mara. Nyathi ma ndulume go piny ni ok mara. Nyathi ma wiye wilore ni ok mara. Nyathi ma wiye ofuo ok mara. An nanyuolo nyathi mariek. To kinyi ni nitie nyalo. Ma ka ng'ato wang'o fwenyo. To teko gi nyalo mar Yesu nitie. Chunyi wuoyo nade? Wadwa lamo gi ng'ato. Maneno adier. Ni gima time ok mare. Wadwa lamo gi ng'ato. Kata obed gowi. Ma obiro ma ok mari. Kia kama ne giwuoke. Yesu nitie okinyini. Mondo timne ng'uono. Ok odewore. Kata gino setimi nade. Ok odewore. Kata nyathino tho. Dhako cha. Sama nofwenyo. Ni nyathi motho ok mare. Noyudo nyathine kuom onu. Ruoth nong'ado bura makare. Kama nofweny ni kare motho e mare. Ruoth wacho ni kelu ligangla. Mondo pog nyathine diere. Ng'ato kaw komachielo, ng'ato kaw komachielo. Dhako manong'e ni nyathine ngima cha. Nowacho ni kogi kanyo to kare miye uru kikunegi. Machielo cha to wacho niya. Negi ura nega ok obi bedo mara kata mare. Kane mane Ruoth Solomon ofwenyo. Ni kare wuon nyathiye kata mari ne biro fwenye. Kata notime ling ling. Momiyo kawuoni chandori. To ok onegi chandri. Kata ne gikawo mwandu mag dala giloko ne jomoko. Kata ne gikawo wapi dichuo. Kata ne giwilo wapi nyathi matin. Kata ne gikawo pesa e lweti. Kane ikonyo ng'ato gi pesa to dhi owilo. Kawuono tich nokethore nikech wachno. Wach molima okinyi nigi teko. Wach Nyasaye ondike Jo-Ibrania 4:12 ni wach nigi teko, wach nigi loch. Wach Nyasaye opim gi pala mar ligangla. Kata mana kama intieno awinjo wach moselima. Gaga chungi piny kama intie. Kinyalo mako TV. Kawuono welo gik moko. Kata gimisemano to tamore. Kata obed mana tich mimanyo to onge. Ket no welapi obedi gi abio marach. To wach nigi teko kinyini. Wabiro welo gigo gi teko. Gi loch gi remo mar Yesu Kristo. Mar Nyaromo manochwere Kalvari. Yare chunyi kaka wuoyo. Ting' badi walam Ruoth. Kinyalo go chungi piny. Kech awinjo jawilo osebiro. Rabi ng'at ma jakadho ne ler. Chimba kayoda ono jabura. Chiel mar 10 mar polo. Nyarombo Nyasaye ng'ama ber. En kende manyalo timo ni ng'uono. Kata obed dichuo manowilne kong'o. Kata obed nyako manowilne awe ni ok onyal yudo ode. Kata obed nyathi manowilne. Fuo kete wiye. Kawuono gi teko gi nyalo mar Yesu. Ane malo kitimone ng'uono. Par ng'ato kod ng'ato. Par jotuo te. Mon liete gi nyithind kiye. Asekete lweti sani. Timne gi ng'uono Nyasaye.
kiduoko ne gigi manolal, kiduoko ne gigi mane wasigo wilo, kiduoko ne gigi Nyasaye kuom teko mar remo. Erokamano Shimba Kayuda, setimo nikech jauno, setimo ne dhako ni sani, setimo ne mayalo kesni, setimo ne madwaro ode, setimo ne matimo alani. Nyasaye erokamano setime. Duonge pako duogni manyaka chieng'. Par Lolwe TV, ting sama chola malo. Par niko kelo madichuo. Nyasaye nyaka joyalo, mayalo wachni e TV ka, itingi malo riat. Alami ke yie, ni setimo, kuom teko, e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An ma wuoyo kodu, iluonga Reverend Taibo Uko, an wuod Nyakach Kandaria. Alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi ka, kamoro ni Kibra. An namba 8 piny kanyo, kidwa tudri koda. Ka in e piny Nairobi, Kaugari, Railways, namba 8 Keli Karanja, Kibra. Wan Butra Education Center kanyo, king'iyo piny kanyo ineno nembni ga ariyo mar Safaricom gi mar Airtel. Go nembni gago wabiro tudre kodi. Nyasaye mondo otimni ng'wono. Par Sylvia Owere, ka in e piny Kibra Karanja kanyo, nyar seme Nyasaye mondo oting'i malo kod ohala mitimo, mago mine machungi Injili. Nyasaye mondo par George Lawi, mano japur ma serious, piny Ahero. Nyasaye mondo oting'i malo kosida kanyo, kod min ode. Helen, nyar Chief, Nyasaye oting'u malo. Opar Kamwanda Medical Center, oting'u malo gohalano. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Opar Odongo Peter piny Mathare. Nyasaye mondo otimnu ng'wono te. Kidwa biro kama nitie, go namba nano mondo walam kodi Nyasaye. Wan Butra Education Center, kanyo ma wantie St. Meshach Fellowship Church gi joma sumbi Nyasaye man kanyo. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Wan e piny Nairobi ka, Kariobangi North, Kariobangi South, kama owadwa Pastor Buya nitie, nyaka piny Mombasa kama owadwa Deacon nitie. Headquarter marwa ni Kisumu Polyview, kama Archbishop wa nitie, Edwungu Dokuto. Nyasaye mondo oting'i malo, kod Senior Bishop Johnson Ogada, kod jotich Nyasaye duto mantie. Nyasaye mondo oting'u malo, nyaka Charles Okode Bishop. Nyasaye oting'i malo, nyaka Endo Kena. Nyasaye mondo otimnu ng'wono. Namba 0727385424, 0727 385424. Namba machielo 0734 434 156. Nyasaye otimni ng'wono. Warad kendo chieng' wuok tich saa 12 nyaka 12:30. Shalom, shalom, shalom.